Kawuononi watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Chris Owino ka entiere e kar romo mano mar KICC buore Nairobi kama Johnson Sakaja chame muma kawuono. Chris Owino ichiw nade kata chenro nyaka sani dhi nade kama intiere KICC? Aneno ka jopiny mathoth osechopo kanyo, kata kamano chenro osechakore kosepodi to gin jotelo kaka mage migeno ni biro yuoro e nyasi no mar Johnson Sakaja ka achiel kod jalupne chamo muma odiochieng' makawuono. Chris. Erokamano Joyce, chenro ne ikrok mar chamo muma mar apisi mar governor mar ang'wen mar Kaonti ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja omako mach. Kaka inyalo neno jopiny osemolo kakae, arita kwe oridi, jotelo mopogore opogore bende medo molo kakae. Ikrok omako mach, ikrok osetim e yo ma opie. Kaka ineno carpet makwar oseketi mar rwako Johnson Arthur Sakaja kod telo mare e kinde ma odhi bedo governor mar ang'wen mar Kaonti ma Nairobi, mabiro bang' ka duol matayo yiere pacho kae IEBC ne olande kaka jaloch e kom governor ma Nairobi bang' yudo ombulu maromo 699,392 ka jalno mane chiegni kode ne en Polycarp Igathe mar duond bura mar Jubilee e bor riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mane oyudo ombulu maromo 573,518 ma emomiyo odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma telo manyien e bo Johnson Arthur Sakaja dhi chakore ayanga, kendo manyiso ni governor masani mar Kaonti ma Nairobi Ann Kananu dhi weyo telo e lwet Johnson Sakaja mar mondo ochak telo ne jodak ma e Kaonti ma Nairobi bang' mi ombulu maromo 699,392. Johnson Sakaja ne ochung' kod duond bura mar UDA e bor riwruok mar Kenya Kwanza, kendo wageno ni odiochieng' ma kawuono jatend piny moyier William Samoei Ruto ka achiel kod jalupne Rigathi Gachagua nyalo molo kakae mar mondo gibene giket wang'gi e kinde ma Johnson Sakaja dhi chamo muma mar apisi kendo kawo telo mar Kaonti man Nairobi. Wan kod geno mathoth ewi telo man Kaonti ma Nairobi, kendo ok an kenda, an kod achiel kuom jotelo ma bende dhimiyo waler nto en kit telo mane ma jodak ma e Kaonti ma Nairobi nyalo geno kuom Johnson Arthur Sakaja kod jalupne Mushiri e kinde ma gidhi kawo telo odiochieng' ma kawuono. An kod Julius Opiyo ma bende en jakom riwruok mar Chamber of Commerce e Kaonti ma Nairobi. Machiegni Julius e Ramogi TV, kenialo nyiso jopiny ni to en kit telo mane mwanyalo geno e botelo mar Johnson Sakaja. Okay, my name is Julius Opiyo. I'm the chairman of Kenya National Chamber of Commerce, Nairobi County, and we're here to attend the inauguration of the governor-elect, Sakaja. On behalf of the business community in the entire Nairobi County, we are representing them as Kenya National Chamber of Commerce to give them the support where necessary when it comes to business. As you're all aware, Nairobi is the capital city of the country, and we would like to work very closely with our county government in Nairobi and all the elected leaders in Nairobi and offices. What I can assure the business community in Nairobi is that we're going to build a strong relationship with the incoming county government. And thank you. What are some of the concrete plans that the Sakaja's leadership can promise the business class of people in the Nairobi County? What are some of those plans that they can expect from Sakaja's government? There's one thing we're pushing very hard is for the small and micro enterprises. We want a situation whereby it becomes very easy for them to pay levies without any harassment. We want the county government to improve the infrastructure that is laid out in the Komba markets, Kangware, Kibera, all these markets where we're having the small and micro enterprises. We want to see a situation whereby the county government gives them an enabling environment for them to thrive. And at the medium enterprise level, we are pushing for electric vehicles adoption in Nairobi.
We want to see border riders being able to drive electric motorcycles so that it can bring down the cost of transportation in the city and bring out a cleaner environment. So we're going to work closely with the county government of Nairobi to see how we can put up charging infrastructure for electric vehicles when it comes to 2-wheel vehicles, 3-wheel vehicles, or 4-wheel vehicles. We want Nairobi City to take the lead in creating employment for the youth and to be aligned and accommodate all communities, all parties, and everyone from the country and also from the world. Thank you. Mr. Julius Opio, speaking of Gikomba Market, this is one of the markets that has hit the headlines. It actually hit the headline every year concerning the fire outbreak. What are some of the antidotes that you feel the governor of Nairobi under the tutelage, the government of Nairobi under the tutelage of Johnson Sakaja should put in place to make the issue of fire outbreak at Gikomba Market a thing of the past? In fact, that is a program we had embarked on earlier. We want to change the infrastructure in the Gikomba markets. If you go there now, we've actually visited those markets. They have what we call wooden structures. We want them to deploy steel structures that are scalable and modular, such that with steel structures, we're not going to have any fires. That's number one. Number two, we're coming up with fire insurance packages, whereby we've approached insurance companies to provide a proper insurance cover at the micro level to the micro enterprises in Nairobi. What I would like the community to know is that Nairobi is a city for all communities and for all businesses. So we must be able to work with the county government that creates an enabling environment at the micro level, going all the way up to the top corporate level. You also talked about traffic jam, and we know traffic jam is one of the big problems that are facing almost all the cities in Africa at large. The new government of Sakaja, are there formidable plans to address the issue of a traffic jam in Nairobi? And finally, for the youths, what do you have in store for the youths of Nairobi County? For the youth, for the traffic jam problem, what you'll realize is that the county government had embarked on pedestrian and cycling paths. We want in every main road that is built in Nairobi to have a pedestrian walk and a cycling walk or cycling path for cyclists and two-wheelers, borders. That's number one. We need to be able to have a transport system that accommodates everyone. For the youth, at the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, we are driving what we call the innovation hubs. We want to use technology and innovation to drive employment in Kenya. And one area we're looking at is things like cryptocurrency, digital lending platforms that can lend money out to micro enterprises and startups, and also provide easier access to finance and markets. Yeah. Thank you so much. Manone waloso kod Julius Opio Jakoma riwruok mar Chamber of Commerce bada ma Nairobi kamane otemo lero nwa moko kuom okenge ma piny owacho mar Johnson Arthur Sakaja diketo mar neno ni ok gikelo dongruok ne jopiny to moloyo jo county ma Nairobi e kinde ma odhi kawo telo odiochieng' ma kawuono kowuok e lwet governor ma kinde ni Ann Kananu madhi keto telo. Kapok atieko bende nitiere e botelo ma Johnson Sakaja e kinde manotimo campaigns ne osingo ni kawo telo mar Nairobi Metropolitan Service birumo. Kanyalo paro telo mar Nairobi Metropolitan Service ta NMS ne oket e bwo winjruok e kind piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mar county ma Nairobi bang' kane nitiere ng'ikruok e chenro mag chwalo dongruok e bwo telo mar governor machon mar county ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko, kendo ne omi NMS tije mamoko mag county ma Nairobi. Kata kamano Johnson Sakaja ne osingo ni kawo telo ma odhi kawo telo odiochieng' ma kawuono tije mane omi NMS ibiro duoko ne piny owacho mar county ma Nairobi mondo piny owacho mar county ma Nairobi otitije duto makaluwore kod chik ma pacho kae. NMS ne ochako tich mare tarik 9 dwe mar adek higa mar 2020 e botelo mar Major General Badi mane omi telo mar telo ne NMS e county ma Nairobi
tarik 19 e higa mar 2020 kendo odiochieng' ma kawuono jogombulu mai kaunti ma Nairobi kod jodak mai kaunti ma Nairobi geno winjo ni to gin gigo mage ma Sakaja biro timonegi kochakore odiochieng' ma kawuono bar miyo gi singo mathoth. Bang' miyo jopiny singo mathoth, en kinde mar keto e tim singo mane gimiyo jopiny. Kendo warito neno jotelo madhi yuoro e romo ma kawuono kaachiel koda gigo madhi nyiso jodak mai kaunti ma Nairobi e bwo telo manyien mar Johnson Arthur Sakaja mar duond bura mar UDA. Sakaja kokawo telo tim ma kawuono osebedo koda midhiero mathoth kaluwore koda weche mane ong'weng'o mane okwako weche make mag somo. Kata kamano doho ne omiye thuolo momiyo ochung' kendo kawo kom gavana ma Nairobi. Kata kamano wageno ng'eyo gigo ma odhi chano timo ne jopiny bang' chiwo negi singo malach e kinde campaigns. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere kar romo mano mar KICC mayudore bure Nairobi kae kama gavana moyier e kaunti ma Nairobi kawuono mano Johnson Sakaja chamo muma